Lydia Okeo, Ramogi TV. Wasudo nyako Ramogi moko kuom jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho onywando oganda duto e twak mar kedo kod lokruok mar korlwasi e pacho ka. Jokanyo e riwruok mar Green Life ma kedo ne rito aluora e kaunti ma Migori ka otelnegi kod John Bosco wacho ni thoth jopiny pok oyudo ler malong'o e weche mag kedo kod lokruok mar chal korlwasi nikech mbaka no pok ochopo e kor gwenge. Giwacho ni bedo kod lokruok mar korlwasi nyalo mana chopo kata kedo kod lokruok chal korlwasi nyalo mana chopo kare ka oganda duto nywandi nikech piny owacho kende onge kod nyalo mar tieko midhierogo. Seloso Climate Change Act kendo entiere in place. Kendo Floka Fund bende koro nitiere osedonje county ka kaluwore gi mbaka migoyo. Mak mana ni magi duto ka koro oseket piny pok wanenogi wan koro kaka actors manie ground nikech ing'eni nitiere joma samoro nie offices, joma hold positions, ginyalo dhi e meeting ni kod macha, training ni kod macha. Wan kaka actors manie ground, we still feel detached. Yani wawinjo ka ok oketwa e chenro ni, mesa migoye mbaka ni pod waonge, mbekgi igogi mana malo kocha. To koduogo korka action ma koro itimo e ground, wan to wan e ground, wa promote activities mopogore opogore motenore kod climate change. Lakini koro kochopo tiyudo ka act manolosi pod ni mana e office kocha chande, mbaka ne norumo gi kuma nolose gi kaka ne office no. Ne wan part of joma nolose, lakini ne wagombo ni mondo koro samo bedo rolled out, waendelea bedo part of it. Koro gwenge giminyalo tim maduong' en puonjo ng'at mantiere piny e ground. Nikech ng'eni joka ema nigi lo, to joka ema nigi puothe, to gin ema nigi puothe gigo wegi gisebedo puothe matindo. Puodho ni ema nyaka wayude cham, puodho ni ema nyaka wayude gimichamo. To puodho ni gin ema nyaka gi take care of environment bende. Koro ing'eni kwa puonjo gi to ng'at nyalo bedo gi lony makare, to puotha ni ere gima nyalo timo mondo abed gi yien, mondo abed gi korlwasi, mondo korlwasi kik bed marach. Wasudo nyako Ramogi apisi mag